tutakuwa na upeo wa mtu kuharibu mazingira, kwenda kukata miti. Kwa mgajiwa mi ler motenre kod ikruok madhi mbele kaunti ma Homa Bay kotenre kod nyasi mar Devolution Conference. Winje sigane. Eskund jawuoyi ma Homa Bay chendo makagi kacha dhi nyime kendo ikruok imedo kasi motelne romo mar loch mar kor gwenge mibage kaunti ma Homa Bay chakre tarik 12 nyaka tarik 15 mar dweni. Alap tuke ni geno ni biro ting'o welo moingo 20 mabiro yuore romo makamano mabende biro yawa yanga gi jatend piny William Ruto juma manyien. Eseche ma ikruok dhi nyime alap tuke ni jogo manie sekta mar ohala kod mag magawa e boma ma Homa Bay kod alwora mare bende koro dhi nyime gi ikruok margi mar rwako welo mabiro yuoro e kinde romono. Nyaka sani chigni magawa madongo mayudore e boma ma Homa Bay kod alwora mare welo ne osemako te kendo koro giikore mana mar chako rwako welo chakre gi kodera manyien. Devolution ni waikre kendo ka nitie nyasi mwaikre molo nyasi duto mwasegabedogo to en devolution. Momiyo waikre ni nyasi ni nitie reasons mang'eny to waikre ni nikech wadwaro mondo welo mobiro this time in Homa Bay onwang' gimopogre gi these other counties. Rooms gite nobedo booked as early as last month. Weg magawa makamago wacho ni welo mathoth ne ochako mako kuonde mag nindo dwe mokalo kendo thoth magawa kata mani oko mar boma no bende nyaka sani opong' do kendo koro rito mana welo. Golden Race osekaw te magin gisepong' kaw gi COG and visitors from the state. Twin Towers oseyudo bookings kendo embende osepong' to kendo Tausi oseyudo bookings but pok nopong' but chiegni pong'. Aneno kwadhi maber kendo gimoro amora ni in place. Warito gi maber, gimoro amora dhi bedo sawa. E seche ma joma nie sekta mar magawa timo yokruok margi bende johala ma uso mwandu mopogore wacho ni giseketo chenro makare mabiro neno ni welo yudo chiemo moromo e kinde romo makamano. Waseiko maber kendo waseiko maler. Wasetimo oda rech biro nwa kuonde mwabiro chiwo ne welo. Sama koro welo biro ni wang'iyo nwa mi kata mana jo health tich mayot mondo mi kuonde mwalose rech obed maler, rech walos maler ma ok ni ka welo biro chamo rech to welo dok kanigi problem e chiembwa mag chamo. Jowalago kata kamano jo sirikand kaunti mondo bi onene omigi thuolo mar uso mwandu mopogore e alap tuke mibiro bage romo makamano. Wan kaka the business community wan gi ikruok makare kendo wadwaro ni welo sama welo dhi donjo kindwa ni kata kama welo dhi donjo karwa kama koro wantiere ni wan kaka johala Homa Bay nyaka cooperate together, nyaka kony mama rwako welo nikech welo gi ok gin wend mama, ok gin wend governor kende, gin wend jo Homa Bay county misima. Ohala mokel ka ni ohala maduong' kaka sana kaka an ja hand wuoche. Sani ki ja hand wuoche ket stock maler welo biro ma ng'ato nyalo timo ang'o ma ng'ato nyalo nyiewo. Ki ja hand law ket law obed maler. Mar ariyo gi mago mokwayo ni wan kaka wan joma tindo wadwaro orruok, wadwaro rwak welo gi sironyo, ok wadwaro anjao. Anjao mag kiego ne jikoko wadwaro ni kaber to weche mag siasa waket kando nikech gin gima duong' kama president mabiro welo ma e pinje maoko. Alap tuke ni endi ma Homa Bay school mibiro bage nyasi maloch mar koro gwenge ma higa ni endi gisani chenro dhi mopogore mana ne nyasi makamano obio time yo mowinjore ka jowala e boma ma Homa Bay kod alwora mare bende dhi nyime kod timo ikruok margi mana ne giyudo mwandu e kinde nyasi maloch mar koro gwenge. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Mina madhodho nyithindo jiw mondo mi odhodh nyithindo kuom dweche 6 kaka yore tego rateke mag dend nyithindo ma jip ma ochiw ne oganda e kinde ma idhialo juma mar jiwo chenro mag dhodho nyithindo. Report mogol kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori